Magin paro mopogore nyakor mgejwang mabende podu medo chwalo habro bedo kasa momoko kuomgi kwadhi nyime gi twak makama nitiere jalnere mabende olosa kini in gi paro mane ingene pacha gi pachi jasomo gi paja ndiko nyalo pogore jal mabende koro siro ng'anyo ni jonjore koro modonje ng'anyo ni mane berne apani gimono dwa mana wacho mokwongo akwedo mano ok en ber tadwa mana wacho ni yorwa mar ng'anyo e Kenya ka nitie ma sirikal winjo gi ma sirikal ok winji. Ma sirikal winjo en mane? En makoko timore. Kiwuok kaka winjo kiwacho ni kidwa ng'anyo to tinga placards kondiko dwachu tutero petition ma tu nyalo wuotho kata mana dweche 6 to gik moko dhi mana mbele. Ng'iyane kaka daktari chako ng'anyo. En nigi ng'anyo pile to mondo sirkal obed kodgi piny mawinjore kodgi piyo bedo maonge. Kata mana manyocho timore ni de onge donge kane kero kungo loso kawacho ni mago criminals. Kowinjo ka koro weche tege kodhi wacho nogo bade piny. Ng'anyo ma Kenya ka en ni nyaka mach moro dhuole ndara. Tiagas moko nyaka goe. Gik moko nyaka chung ma gima dhi dala mabuore onge. Chich ji ok dhi mano to sirikal winje to kana ma ji wuothe ndara ni wero bado mapambano to en sirikal ok winje lakini an mikethe gir ng'ato mok ber en no bedi ni en ma stand off nitiere lakini gir mwandu mar ng'ato tok mul bende kotende kod ng'anyo makamano nyakor mgejwang no winjo kanyo gai marazimio dochi manyoro bende no loso kotende kod jonjore madi bende no teko ng'anyo kopogore gi mano bende jalub jatend piny Kenya bende no loso odiochieng' manyoro e kinde ik mano mar nyamengi wawinjo ne ginero ma bende jalub jatend piny no lose kotende kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime